gwenge mag Luo Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otelo yawo ayanga kar dak moger rang'iny manyasani ma Kasembo, kaachiel gi sidho gedo mag tielo mar ariyo gi mar adek mag gero ute manyasani. Gedo ma Kasembo ma osir kod agulu mar Lapfand nachiel kuom chenro madhi nyime mar weyo kuonde dak mongore pacho ka kendo bero lwasi ma kuonde dak go. Millicent Adhiambo nigi ler. Kar dak mama Kasembo mogere bwo chenro mar Lapfand en achiel kuom kuonde dak madongo manyasani e kaunti ma Kisumu. Orofa mar 11 no manigi ute 2,300 biro kod arita kwe makare, kuonde tiegruok, kuonde uso, mbui makare e kind mamoko. Telo mokwongo mare nigi ute 910 kata malo 62 magi osetieki kendo oseusi. Kamae ineno ka en ondamo madhi ting'o malo dongruok mag bombe kod ohala. Leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapa iko tayari, ile vile ziko tayari, lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum. Tuna address mambo matano. Kwanza, malazi, pale watu wanaweza kuishi pale pazuri na pasafi. Nataka vijana wapate ajira, wapate kazi. Nataka watoto ambao wanaishi hapa wapate elimu sawasawa. Gedo makama manosi dhiga mar 2022 oken mana kar dak kende to kata mana thuolo mag tije bende obiro godo. Unaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2,400 tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma kwa sababu tunataka vijana wapate kazi. Ruto bende ne oyango ni omenda mar bilion 3.5 oseketi e chenro makama e lowo ma ogai mar ODM Raila Odinga ogolo eka 5 e alap ma Kirembe, ka igeno ni obiro kelo nyaka yore tudruok mag gach reru kaachiel gi chirni mag ohala. Na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Reru igero manyien maana Ivasha nyaka Kisumu. Umorgo jodhuro, umorgo ati nigero port manyien, port ibiro gero manyien ka mamende biro Uganda, biro Tanzania, kabiro Kisumu ka. Eseche matelo mar ariyo mar gedoni osechakore ka odhi ting'o ute 550, katelo mar adek dhi ting'o ute 880. Jatend piny owacho William Ruto omedo tielo ni maino en mar tieko kuonde dak mongore pacho ka. Na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Kata kamano, oganda duto poko yie gi wach ute manengo gi oyweyo, ka moko kuom jopiny ywago nengo mag utegi magi wacho ni malo mokalo nyalo margi. Keni anmo ka this school akia maana affordable, which affordable means ni nyaka the low lives nyaka the low lives can afford. Mana I expect to be between kangen sana to 10, lakini ka they are talking of 30,000 and above. Ere kama jachandruok jamjengo digo 3,000 machulgo rent. Ka ber to mondo mi owenwa ute kata siling 5,000 mondo wanyalo afford kaka wan joma mine. Nikech nitiere nyaka single mothers ma samoro nyalo gombo biro dak ma Kasembo ka to onge kaka ginyalo dak nikech pesa no ng'eny. Motelo ne mano e alap ma Kirembe, Ruto ne oyeyo kidi mar chako gedo mar kar dak ma Elvi Marina, ka jatend piny ne osingo ni piny owacho mare biro neno ni ochopo kare lek mag neno ni jo Kenya duto odake ute mabeyo manyasani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.